Cleophas. Beno Nyash, wana kama wache karakacha. James Orengo Masani Gavana Masiaya, ubiru kata migao, jati migao uchumi wechi maglo iga mara lufario kuda bora lufario kuda par. Kaya tobangi odonje Senate bende. Gikmano wacho karakai, ada niketi gikata kirango, pengo lupa chiko tenre kudwechi magmigingo. No wache kacha, ekinde mane tuak mara migingo nintiere. Kaya njati migao uchumi wechi maglo. Tono wacho kacha ni Migingo is Kenyan soil. Or the maps don't lie. And we will not cede an inch of our territory. Manogi manawacho. Wachani then tough talk, strong stance, but onge kamikete team. Kusema chalnade. Nikech bango dogo wacho kakoren senator. Ni Kenya is too diplomatic. Ewechegi. Onego range yo machalade weche mag diplomacia kod winjruok mag pinje. A tiny rock. Makoro. Wachani a little war. Mantiere Africa makoro riwo pinje ariyo. Pero kamano Cleophas. En adier makende ni wach Migingo mana kaka daktari wacho. En wach mana chako chon. Okata mana higa 2009 miwacho. I remember samane current governor James Orengo ni wuoye samane lands minister. At the same time noyudo ka the late Kajwang' ne immigration. Kendo gine jo tendo makaluma beduonde gine teke kabisa e wach Migingo. Kano wacho kano sefwenye ni adier ni loto ne Kenya. To serikal mar Uganda to ne wacho ni rech madhi Kenya go mago rech gi. Even made a joke. I remember Senator Kajwang' the late make a joke ni rech miwacho ni mag Uganda makoro bire Kenya wakagi te en minister mar immigration poko miyo passport. It's a talk busibedo ndalo mang'eny kabisa. But adira makende en ni gimata paro ni omiyo Museveni koro biro mondo gilos wach Migingo. An adwa ng'iye gi angolo maiye mar geopolitics ma East Africa. The Africa at large. East Africa community mano EACC chal ka gima ng'ikruok moro nitiere ahinya to koro gi neighboring country ma Tanzania. There has been a lot of tension between Tanzania itself, Uganda, Tanzania and Kenya. To kineno leaders mo kata East Africa community ka masani jatendo ma Laktar William Ruto ema jakom mar duol mar jotelo mag East Africa community. Yudo kama Museveni ker osebedo gachiel kuom jotelo ma East Africa kama siko wach riwruok mar East Africa motelo. To kendo kata mar East Africa kende kata mar Africa miwinjo jaduong' Mheshimiwa Kaluweni Museveni duonde sebedo matek kabisa kopogore gi Gaddafi ene mane noko tinde beto make ahinya mar ni ke Africa actually ko ni bedo kata gi boundaries. Koro adier makende en ni samoro owache ki diplomasia mar temo loso East Africa nikech ok nyal bedo ni wacho Africa ka in East Africa kende utami winjruok makoro the little rock kake wacho no ni ok nyal wuoye wach ne molosi. Koro one onigo bed ni keche nonro mano timore to adier makende jo Uganda mane tamore but nonro no wuok ni Migingo itself to ne boundary mar Kenya kaka wasunge no ng'injo Africa. To koro wach manitie rech ma joka neno ni rech gi ringo biro Kenya. So reform onigo bed maduong' en ni adiro ni wach ni en ka mondo koro ji collaborate maber. Gimomiyo Museveni be nyalo bedo gi interest ahinya gi mondo gilos relationship gi Kenya en ni Kenya osebedo big manufacturer kabisa, manufactured products marwa madhi Uganda ng'eny ahinya ma kuponi tension nyalo bedo kind Kenya gi Uganda kaka seche go koro waneno mar Tanganyika gi neighboring East African community nyalo bedo ni nyalo goyo chunye Museveni gi kibaji nikech gik mang'eny mowuok Kenya kata kembni madongo Kenya ka supply manufactured products gi Uganda mano kuting'o cement companies gi kuting'o Brookside kuting'o EABL. So relationship mar Kenya kuting'o gi Uganda en gima paro ni jaduong' Museveni nyalo gombo. To ata paro ni gimomiyo timo gini nyaka bed ni jaduong' Museveni dwaro ni East Africa obedi achiel. To neno ni kono loso gino machando gi Kenya ma Migingo no has been the thorn. To nyalo bedo ni that is a step towards keto East Africa kanyakla mondo trade obed achiel. Kamano Cleophas.